Asto kasatieko mano, adana kawo jawada chande atere skul. Odhi omedre matin, ineno kaka monde ji osomo e gweng' kuondegi, ineno kaka gichalo. Ting'eni wacho adier, duoko ng'ato skul no nyalo miyo gweng' dongore. Donge? Mano adier. Mano emomiyo anyisi nati project gi, ineno kaka gichalo. Ineno gi? Ineno gi? Ma gima ber manade. Osiepa, pesa loso ang'o dong'. An bende wakoni. An bende. Nitie gimoro kaendi. Yes. Ineno ma? Maendi nayudo tich e kaunti. Mera maduong' manade niya. Aya, to page machielo ni. Asechako gedo. Ineno senda wakacha. Karo kacha asechako gedo. To bwana kitude bende kod government bwana. Tude kod government bwana watim gigi. Koro kaka ineno kaka kelo gechegi. Ineno kaka adhi kelo ronda rosi no nogono. Tadhi kelo limo, tadhi kelo ninigo. Project ukikiswa ga government kamae. Abe chiwo maber bwana. Koro iwinjo gima timo. Ineno e kaunti kacha. Geche ma jotelo ringo godo ing'eyo kaka chalo. Yes. Nisi mano utenge matiende gi dongo. To osiepa mani remga mane class ne gini golo kanye bwana, rieko ni golo kanye bwana. Sombwa. Gikaki makori oko ka. Ema miyo gigi. Iwacho no makruok. Osiepa mero mumi eri ga mera. Ineno kwa timo gini. Yes. Project kwa timo parati wanya dhigo maber sana. Awinjo. Kendo kwa makre ji ariyo. Wanyalo tingo gweng'ni mwa dhigo e level moro machielo bwana. Kata skunde moko mineno rache gweng' ka. Yes. Wenalga kamano ya. Toman, donginena ka eri ne wabiro gi wuon paru. Dongineno. In ka wuon paru ko gol. Okinya wuka ni bilima, okiwo gi wuon paru. Inde samori gaga sime, anga simi. Igaga sime tabiro. Tanga na ngeda de ka in kibeti ne. Hey. Era audio poto. Kumana to nyone. Wai wachi nyathiwa. Kosi kwae. Ochichi gi ng'ato kore nena. Ifuate. Ok da kwado, ne dichuo kiki kwa kweri mang'isi ni. Kiki tem. Wachire ro awinjo nikech kata an. Okakwa maracha. Okora tingena ngene no kora. Inene. Ang'e. Apime. Kowini ngene no. Apime ga. Okora tangene no kora. Lakini tap ng'isi chuote. Ma chuote mago timbegi wa koni chichi gi mari. To koro kati chich go ga to kichich go do. Mane gima gitimo ga. Giro be anyise nang'o. Kidhako ma wiye tiyo. Ingeni iwuoyo gi dichuo, teri dala, ogedo usechako plans mag gedo dala. Wakoni nyathiwa, igedo mane town. Owada. An nyicha kone neti to donge ne wagore ot pile. Wadhao pile wach gedo ni. Nang'o? To donge ya penji. Adhako marom kama iri ka onge ot dala, iparo ni jo dala dhi wacho. Kidhi dala kucho chonde iso wi kure. Ado tasechako wuoyo wach dala no nikech kata nyaka jo dala nyaka beng'e nang'o. An gi dichuo manyalo. Dong manyalo. To kata ni ok ginyalo. Kwanza ineno dala gi kachi ngeni en main gi pesa. Wanyalo chako gimoro kaka alumni. Moko mano somo kanyo. But magi weri go mondi. Wagere ki wan mondi. Pesa no nego benati donjo kuom mondi. Kuri akichako loso gik moko giving back to the community girigo. Tapeji. Paro mar duogo ni imanyo komoro kata mar. Mano weri go. Pesa na matini okadona atia nini aketho koni mondi. Oya losi mondi gibed mang'eny omera. Ojende rito gimoro e gwenga. Ni yuko jamna. Igomba nimbi yuko. Ne dawe. Ineno kamono wai. Inyaparo kaka nathagare ga chande. Aparo. Kwa di sikul to osiepa kalo machuka kacha kwa di tipo kwe wadigi tipo kwe ng'ato meri wuotho go mana kage kayo osiepa dawe walosre ki wan mondi bwana. Ingeno deal maber. Wamake simoro kai mondi. Hello. Iwacho nati ndege no biro sadi. Okay. Gikelo 3.5 billion. Mate. Donga nyiso dera, dongi winjo simno. Odonjo. Kaka sasodo. To apenj. Adhiri sigo mana Mombasa kacha. Mombasa. Ta amba nyisi. Ineno jagedo moro. Ingeno osechako kunyana foundation. Kara gini non mana serious. Foundation osechako kuny kwani poki kale senda kacha ineno. Ber wamag chaini. Asto wana rekoro kaka wanya wuothe gweng ka wane ka gweng chal. Mano ber. Onge. Wadhi are mama ni aparo nato saloso gimoro kae. Omera wadhi acham gimoro. Kitinge ni ya. Gimichamo. Gimichamo kolalo bwana. Atendo kagima ne madonjo. Wadhi se. Madala ni bwana, Madala ni. Mama ni aparo nato gimoro kae. Gimichamo kola. Kwa gero ot moro
gorofa dala kacha. Dong kwa kalo kama to wane miwerowa. Kwa kalo kama akone od mwagere town koro dala kucho nyata mwagero. I imagine. Lakini aparo ni magi onego wuo kodgi. Wawuogi mara uwe gi mari. Mara ya chuo madongo gi eki kanie town to onge ot jobadi. Which quote? Onge ngama ayo pacheko gi oginga. Gima wacha motimo. To koro mano iri. Kafula ni. To winjo. Mara ni to nyaka chandrago. Mara ni walure go mana ni jaleza. Ibembeleza mana mos. Nyaka sadi nyathiwa. Kwani mondo yudi gimidwaro. Mondo yudi gimidwaro. To odno ke wadhi dake watejo wadu. Kini mkamano bingene weche mag nyombogi. Mwanaume mafaida. In kidonje kaka ngama dhako. Space ni ine migoyo mondo yudi. Otherwise, onge. An kanyo ne tek na ruoko wada. Ot marwa wate. Yawa, idong ji changi ajitejo wadu. To apenj, udake oduno nango? Nyathiwa, Oke momi amba, ingene ya angise mondo gedi, tembe samoro en gi pache moro. Asetemo makara osiepa an be. Di wuoyo mana ka ngama marriage no kidich go. In gi ngat onge. In gi ngato bathe. I'm very faithful. Iwalo mera. Kure makule wiya osiepna. Onge machielo. Wausupi. Oyo Linda water refillers. Tunauza maji safi. Ya Baraka. Inaleta hao. Awi. Kikombe 150. 3 shilingi 10. Hapana, achiel prabich. 150 kien prabich. Iwaje ni 150. 150. 150. Toka ndani. Toka nje. Toka nje ama toka ndani? Ako ndani. Matini ka ene yot uwuok oko. Ndani nje. Koro toka nje. Si ontie ndani. Pana, toka ndani. Obedo toka ndani ne. Oko iluongo nango gi Kiswahili. To dongi wacho ne nje. Nje donge. Bas. Koya ot obiro oko. Matini obiro nje donge. Matini otoka ndani. Dawe. Otoka ndani. Nikech we apenji. Ngano dongo ntie ndani. Iot. To donge manyise nuwo gi iot. Dongo obiro oko. Matini obiro nje. Ne. Kiswahili. Kata jogo kobiro. Maji. Dwale kelo Kiswahili kawa. Maji. Water. One kikombe for 50 shillings. 310. 310 manade. Ayawa. Waluonge giara. Pihau. Waburoko. Maji ya Baraka bikaute. Oyo Linda water refillers. Good meat banana. Ayo. Nwane kendo. Oyo Linda water refillers. Ai. In. Wachekane. Ininga mungu choni mondi ikole back. Para China kuro check. Ya kikel China wangika kwa hand. Simeji. Uko mbaka. Wangu kaka. I got to had to beat. Udo. Nani kodo wako mbaka mara. Hala. Yeah. Pudo na saka kwa wadwa niko. Odira. Niyo kaka wadwa strategize story. Chokoku. Ngeni wana kaka investor kadu. My account. Yeah. Wanaka. Hello. Ngena ngomo kode. Bako krum. Tudonga wenu wewe utachieli hawa. Tukata kwa hayo utachieli nyatina hero. To baby chai moro mai laso na kanya chanda timere na ngosiepa. Chai no akombaka mo. Oduono. Oi, ya ye. Kwani timo na ngono yawa? Mun. Hey, nyombo gimbaka. Kama na nyembe to irigo bwana sita tunanita hero. Mna chige mokete gimbaka mawiyo gilikoti. Anya kanyaka wago yawa. Kamano. Kuro dongi winjo. To baningena tiyo gilikoti gimoro monego bena nyisi very important. Baningena tado adhi chung mbunge area moro maro akacha chande nikech sana noka. Ineno gimene ni wacho no. Pesa osecha donjo. Yuk ne ojende ge jamna e gwenka. Iseromo ne kaka koti uro. Wach mar siasa kwa chako kusori maro jamna and wherever. Ineno in fact kadonjo kanyo. Chiega ni madwa kawo do bedo na PA. Gimora mora. Oromo. Obedo
Secretary. Yes. Inyaka ching mona tewi yedhi ndege in. Gi wada uso pigni ka wuno mako uso te. Adhi ng'iewo ni gini ang'o idwaro kawuono? Adhi ng'iewo ni ang'o kawuono? Adwaro chapat achiel. Ero ng'ato biro. Karibu. Idwa pi? Ok adwa. Ne kako ng'iyago. Adhi ng'iewo ni chapat ariyo ok achiel. Watem luongo gi. Ng'ato pod ok obiro ka? Wane ineno mama moro manokono ne dwaro picha. Min ng'ane ne min Paulo. Min Paulo sani pod dong' e puodho sani. Odwa sani ang'e ni koro gine ne luya chande puodho kanyo. Odwara mana pi momodho. En wauso ne pi okombe achiel siling 55. 55? Dong nyako. Abich mamalo no en mara. Mar chapat. Wadhi. Wachak dhiyo. Waluongia jogweng'ni mondo wane ka gibiro. Temie luongo. Ng'ama dwaro pi, biuru kaw pi. Maji. Ging'eyo Kiswahili. Apenji moyo Kiswahili. Kore pani gwen ka jedi mong'e Kiswahili. Ging'eyo. Ang'e jo mong'e Kiswahili. Ino kinde kaka ute gi giloso maber ka iparo jok moloso ute maber. Ineno gwen ka kopogri kod an gi in. Ng'at achiel kende mong'e Kiswahili. Sana anyisiga pile na wok gi PhD mar Kiswahili. Kisungu wacho ga niya ni there are only people who know Kiswahili. Two people. Oyo and Lisa. Wachak. Maji. Pima luoko dadi. Pima keto ni ginene. Maji. Kabich. Toka in. Iwacho ni toka in. Toka ndani. 50 shillings kende. Siling 50 kikmoni luoka wuono. Mano to dhi donjo. Koro kanyo kata mari ni aparo ati nyalo timo mo kanyo. Ing'eni anatie county. Tiche ing'eni dhi yude. Macha sayudo macha ng'eni. Macha ntie kaka dhi an gi loopholes kanyo. Macha ng'eni atine lweta. Wacho weche mabeyo manade. To in wuon parwa. Imi ineno nade? Imi da donje si wach siasa? An ok adonje siasa. An dong atie county. An investor e county. Pacha ne lalo ma. David donkori neno. Donkori neno. An man gi loopholes. An manya tero ji kaka tie county. Koro dini modwaro ni inyalo adhi loso maber kata in. First lady. Imagine ka no see first lady. Baby wachi ni timo na mondo support e kose. Ito to wachi dak se. Baby gini na surprise gini no ado bugi go matek pa. Kaka bugi go pa. When surprise embele jikama. Ingeni ya wasebedo family. Na bwana nyaka bugi boga bwana. Okay. Angeni wasebedo family. Ingeni gini ber kwa koro wache ki. Omera gimoro na paro gania ni koro en first lady koro wuotho kode laro kanyo mera dhano nene. Ng'iya ne aromo koso. Iromo siepa. Tigenia, emi aparo to moro mane wero ni e kinde go kane wawuothe tani kawana kolo kaka jotend Amerika. Winj na. Kila ng'ato dhi. Winj patni bwana. Winj patni. Kane wamako lweta ka jatend Amerika. Jotend county ne wuoro ni maenda lu. Ai. Hey! Baby tieka. Jotend county. Guess what? Citizen Duca now delivers. Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. The August school holidays are the perfect time to unwind, relax, and enjoy Kenya's stunning coast with View Travels Getaways. Stay in Mombasa on a full board basis from just 28,750 Kenya shillings via SGR or 44,350 Kenya shillings when flying. Escape to Malindi Watamu from 35,000 Kenya shillings via SGR or 45,000 Kenya shillings by flight. Bask in the Diani Ocean Breeze from 66,300
2,500 Kenya shillings via SGR or 49,300 Kenya shillings by flight, all packages are per person sharing and are inclusive of return hotel transfers. Book now and pay in installments with View Travel's Lipa Pole Pole option. Call 0703 254 254 or visit viewtravel.com. View Travel. Dream. Explore. Discover. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Obila ofwenyo ringre ng'ato achiel ka ji ang'wen oresi e gweng' ma Binzaru machiegni kod Shakahola e kaunti ma Kilifi. Ka obila kronono tut mar wachno. We do not know why they are saying now that they're coming out with terrorism charges. Down with the Ruto regime down! Jaked ne ratich oganda Boniface Mwangi pod ogeng'ne gi obila matude gi chano njore e ng'anyo mag rawere. Obila otiyo gi iro malungo wang' e keo josiasa masiro lwedo Rigathi Gachagua mane odhi bago romo gi jopiny e boma ma Nakuru. Siku moja, it was 2015, Mungu akatupatia maono ya kwenda kwa kila stage ya bodaboda tukiomba. Wengine walikuwa wanakaa town waende nyumbani, kazi yao kikaa town, akuja town mpaka Jumapili ndio aende nyumbani. Esigana makende kawuono wamenyo group mar jo bodaboda masani orwako lamo kaka yor loko sekta no. Ngato wewe chielo yugno. Mato ango kitu kanya kasadi. Lakini kose choko to tapenji ngani doko loso kai paro ndua yudo pesa kanya. Nyalego. Ndio miero pesa ma. Very koda. But ngani otimo tich maber. Otimo maber. Onyorre. Kini ngeni no omiyo maber. Oingo min ngani mancho miyowa nicho ni keto wani gini ne 50. Jomoko to ero tiyo gi ji sana. Marach kabisa. Ni neno kaka notimre kodwa. Tich ng'eng lakini pesa tonge. Maber kiki ngeni ngato nyawinji wacho kamata embe en gi tich next week odo miyo. Aina we wati okene kama manisa ni chulo maber nyocha de to mar madhe cha otimre. Sani wan mabor mang'eny. Sani kata gweng' ka dwa sea kata biashara moro de wan go sani dhi mbele. Iuso nyanya kacha cha agamu ni kitungu. Dugo bia mo rech moro wadwa chamo. Aina. Tapenji ineno nade kwa yudo pesa mang'eny wanyalo timo ang'o? Mondo biashara man mineno wanyalo keto. Biashara? Ineno kai ginne kona kacha. Kikalo kia but dalaga bongo gini kocha. Nitie gini ne crack moro neno kanyo. Adwa ni go chak ti usora bolo, nyanya gini. Kitungu bia keto kanyo. Aya Nyasaye to kune nwaya. Koro ineno jaber. Ngima moro no akale chien ka. Kia sikul. Tiyudo ka guoko ninde dua. Poko ted lunch. Mago ni kale. Podi. Onego beni idhi tero dhok kaora. Ineno ngima no kaka notek. Mera ngima no notek anto kendo mano. Koro nisa ni wanyalo bedo ka ni warito gari. To ngama driver ni dak bi. It is now almost 4. Sa par. Miya dakika mathis ochiegni chopo. Wamiel but sao se dhi? Okinene? We warite, ing'eno dhi loko gari, kora keno dhi chopo ka sadi. Awa warite ka. Eche inisomo, inok idok sikul sa aboro. Wada an gik miwacho na go eko bi mako mana dhoga. Nwasome ngima. Mago pok na winjo. Nwakale ngima mo matek. Ma kaka sani nyalo bedo ni anyalo dhi e showroom na ayiero ni machacha.
Inyalo itwena ka lot tabiro go. Siepa. Waka mabor. Lakini mago duto te osekalo. Wasome skul moro loka kachiluwo ni Mititi. Mititi ni idok skul saa 8 tikala ora. Mano primary gi secondary te. Iduogo isomo tiduogo. Ano kadak e sikul. Anko Nyasaye neno mbele ka. Dem wach mar madhe bedo matuo gi ne chadewe timbre. Gi ng'ane ne ji timbre ka no timore kodwa cha kada luongo nyinge. Sani dikoro wan mabor. To Nyasaye ng'ane. Taenda se goli kana tege kata ot kumoro. Wati. Ng'ani nyalo biro kae to penjo wan. Podo chung mana kanyo. Bidanga kone daka kone wuo kona. Sani timri. Kaka ng'ano gerga. Inene kaka ko. Ipani ano kanya chung, mama chung ne tekle. Akone ne kikuo koda wuo koda. Ti ayi iwo gichier ko chake. Where is baby na? An kote mono maki. Johnson. Dakete makum. Ina makumfu makumanga. Dai gonago. Ai. Dai gonago. Tadonga goye. Ini parane ngato nyalo wok kuchani goya to ilinga korira. Dakira. Mating ni ya. Tahu ni ka ko nguma nyaka timi protection. Protection nyaka mine. Only defense. Full force. Kata wan. Ngato kumuli tan. Ne tim ni ya. Wa tim tijni. Mondo mingane miwa pesa alafu to wada go budgeting mondo ichako wana ndonge. Kare. Jadwong biro. Ya to prokoli. Awundi. Ina biro tu koda. Watiek. Oro mani wuonda ko karenga turto. Nyono ka luoko kata sande. Oka luoko sande kata luoko. Luoko sande ka? Dong konya. Adi konyi. Ukome waga. Ya wakau sande. Alika unisende. Wodwe gi chandori. Anto kendo kanyo ero gik mine ni wacho nago. Okalo na mana gi kochacha. Nyiso ni dak sikul. To ano ke jok mano dak. Nyisa ngima mikale. Anyway, nyise gimoro amora. Koro ing'eni wan mano noko okonyowa. Omiyo wabedo jomineno sama koro wan kaka wantie ni. Lakini aelewa. En gima moro ma otek kichake lakini kako dhi korumo to koro miyo ibedo ka in full package. Dongi neno kaka sani in sa. Dongi ngeni gimoro amora sani kora anyalo timo. Wagone kata dhi adak makanye. Tanyalo dak. Dongi. Nikech ka ngima matek no ting'e mana bede. Ya mabor. Ya jagari ni. Jagari no wewe ochopo sani. Akena gochne. Kat inya gocho ne bende. Wadia. In gi namba ne? To driver na dakos namba ni nade. Netoke mawuoro ni yawa. Omako? Okomaki. Tang'ino dhi mabiro sani. We warite stage ka iri. To ini paro nao? Gima paro? An kiketo na biashara moro ma yue matis kacha chake. An mana okay. Emomiyo na yie. Ng'ayo yie kwanyo. Wadhi ane kamae. Koro ing'eni mano miya nawacho niya. Sami kelo mogo. Tane kila lot. Dong koro ngima yot. Mana bebina. Jaber. Ora. Apa biji? Sitat. Timej. Tena ngosituna. Ngene kan iya kamae. Tawacho angata dopo kwa natingo watero dala ukachakande. Kuna timu makosa. Yes. Yoro gatingo wiya gipia. Okay. Tudongena dir bebina. Angene kata kibote ndara kucha to dhano mang'eny gombi. Ineno ber nini? Ingo kata mini Yesu. Kumanyisi ni. Kata mama ka compare hiyo. Ingo kata mama. Ber nino. In fact, I don't regret taking those cows edala ubwana. Kumwach no. Ingena ngono. Ohendni moko manyicha nyisi ngana tedo loso kande. Adoni manyi na nyathuru kata wuod thuru moro kanyo manyalo manage that business. Momo somo. Yeah. An dala wato jintiere kendo somo. Okanya luari. Kora doro ng'at moro mosomo nikech aneno nati ka gisombi midhiani idwa chako ni kochaka medo gik moko wito dhi bedo mang'eny sana. Ato to kendo but anyalo mana konyo gi bathe but nini main kanyo kar employees kanyo tanyamanyuni. Itimo kamano nikech ka ng'iyo dala wakacha.
To kane ng'ata manyalo timo gigo. Kata no kanena. Dong ineno kata wadwa morundre dala chande. Zi ok nyal. Ok onyal. Ok onyal. Koro in iminyalo timo gigo. Mana sweetheart. Ing'eni aheri pile. Wegedo yawa. Ing'eni kaneni kamae. To kata jako moro luonga mendera kacha. Tanyiso kwenda huku kidumu na kitungu. Okonyate. Era niteji ong'eya. Kang'iyogi tang'oka. Agalin maheri. To miya kata hag yawa. Chodire patako ka yawa. To koro nitiere kuma madwa hawa adhiye mondi. Adhi atim story mare ohala gi. Asu donga bro nsika cha donge. To idhi kama koso ida dhi chenje. Baby dong ng'e. Pesa moko man ko man nini mana kai. Unaona kanyati? Kumoyugno kae ni yawa. Okini kawuono watimo tich. Kain kona kama kasi maliza haraka. Hero. Pesa kwa simu moro yuak. Karangoma simu yuak. Simu kende pato mabor. Iketa kama simu North Korea. Mwisi. Kajulu gini. Yawa. Ton namba ningi adier. Inge. Ana kia nambano. Ngini saboro magwengi more pe opari. Koso aparo. Ama seche moko ng'ano ogochonwa ng'at manwa tiyo ne cha. Ogochonwa konyiso ano medwa pesa e namba mane. Ukungo oroga pesa, alafu to gochwa ko penywa ni. Niona de seche moko kodwa oronwa kata milioni. Odwa confirm ka en. Maxim. Alo? Ma en. Ango? Kanye? Owachonwa rom. Owachonwa rom kanye, to kilos koda. Ango time? Odonwa gopur ne kendo. Nanyi banjo sura mano. Abiro sani. Idhi ga kanye? Wadhi kanye? Awinjo. Yawa iwinjo kango? Mano to aonge go sani. Ango? Kwer. Tidhi kama kosidhi change ya. Adhi rwako nanga moro. Beda uoro. To kapok watimo kamano. To iparo nati jogugo gin sawa adiera. Wanyalo donga ma piyo. Ipenjo. Dogi ng'e. Sombo margi ber sab kabisa. Osomo marach. Ikia wado machali. Ang'egi but gimomi oro ariyo. Mistero moko diwinjo kizungu mowacho. Uonge gi jo PhD. Wan gi ja masters. Iwinjo. Mano kara ber. Lakini ja masters tingene nyaka chul maber. Ok danga pesa onge shida. Ing'eno wa joluo bwana. Pesa wan go. Kodo hala modo timo ni yani gimo ma pesa ne dongo. Kadieri. Adhi pajuni. Kendo kata sani achika ne tachako mana go simu tap. An kata kidwaro kiny. Apanga jika haina shida. Adoro mondo tim piyo nikech gino nego benati sane. Wadhi ngo piyo nikech school misomo cha. Okadana timo ndagoli kocha kaduki koni siepa. Dong'eyo? Wane momi aheri baby na. Ikonyo ga chunya seche maparo. Yawe piyo wiya chuo. Chingari baby na. Wane momi aheri ga. Ama gidwaro panga. Anyalo manya. Panga to anyalo yudo. Erokamano kuom gochona. Erokamano. Oluongnwa tich ato kilos koda. Nyathini e siptal. Nyathi mane? Ing'eyo ni wan nyithinda didung ang' motime? Yawa los koda ang' motime? To koro dong'ana omen gan kodi ka ombo gona simu nyathini e siptal. Yawa mano nyathina orwako sweta kumontie. Yawa nyathina. Indong samano. Okete e hospital mane? Okona ni. Yawa los pio mondo ng'ata. Owach nang' matime? Anu ene operation. Mayo. Ai. Nyathina tiket ne pala. Ok. Operation niket ne ng'ato pala. To dongilo ko igi pala. Ai, anachelalo nyathina. Owach na tipo dongi mama to. Ene siptal itimo no operation. Aya, waret. Wachak wuoth. Inge hospital ongisi hospital modhie. Inene. Yawa par pio. Wacho ni en ginene. Kanye? Level 4 ginene. Kanye?
Wacho ni en kanya dhiang. Kanya dhiang. Anachako. Oken kono kumano kono. Apa ni oken mano ok wacho ni en makono. Kanye. Apa ni? Kanya dhiang. Ino tiaga koni. Ibe mirundri kanyo tiwinjo nyathi ng'ato. Rita wa mondo wadhi. Odiero siepa. Mera paro higni moko kanyo. Mane kale chien kacha. Mano higa mane? Higni moko manokalo baba manokalo machon ka. Momi ineno ka tiyo matek. Mondo gibed ngima maber. Monte paro maber. Ineno higni go bwana. Nathagara bwana kata wadwa chande ne konyo na timono nini. Ana somo nikech teko mana mar Nyasaye. To donge nokonyi, nokoboli ka pany kech. Nokonya lakini no kama noweya nati koro dwa shughulika ni mama kod baba nati mama tuo mara kena ngono tuoche mang'eny donjo dendgi. Koro bola na pangla ti nakwayo mana dhano dhok mondo koro akachope klas 12 no kata ineno kata certificate mar klas 12 no rikni dong e school kacha. Adhi akwan ng'ato dhok tadhi ago tongo. Ing'eyo tongo? Wan waluonge ni amal. Amal no tongo no. Omera kama ko puoth ng'ato. Ikwano ni tielo. Ikwano na tielo ondamo rabet. Amonde ondamo puodho no. Tasta dhi techulo school fees osiepa. Ma otimore ka ni tiko school. Bana ka chigni tiko school. No we kore na todwa pidho jonyuol tuo. Iwinjo? Koro kamano kaka notimo mbo wuonda to akia kata jonyuol go kana tero gi hospital adiera. To dala ni eri ber manade yawa I maintain. Ai, kwani kadong ibire ga pile shwari. Ai kata biro ga pile to kawuono to pogore na ya jaber. Na wicho kacha rangi alafu atimo trimming matin manakae but. Kare momiyo kawuono neno ko pogore na. Iler mar adier. Avocado baneno ka gia. Last time nopogore. Poko chiek. But ko chiek. Ine biro bedo ng'at mokwongo maluongo. Do ing'eyo? Ang'eyo nyathiwa, ang'eyo. Ang'eyo wachno maber. Antie. Kona makor ka kori. Weche na to ng'eny. Anyisi mane to we mane? Ne chak na gi point. Goya gi point to watieki. Okay. Main point. Koro nitie deal moro ma jawada nyocha yudo. Iwinjo. Koro nodwa golo geche loka to kelo en biashara manyien. Tinge biashara mar geche ni gi pesa. Anyisi. Koro an noka discourage anyisi mane kel. Kichinge ni mano ang'owa. Pesa madonjo. Koro ng'eni biashara mar geche. Acho ni nyewe na nyomo ng'ama ni gakili. Akili go to show. Koro odwa kelo geche. Koro kokelo to uso. Koro like oda ma yaw kampuni mana maduong. Nikech en nini moro madhigi moro 3.something billion kanyo. Koro ing'eni mano pesa mang'ongo. Koro anyisa wada kik tek moro kinana ka maisha dhi maber. Acheo. Dak ni nyisa chon. Isemeo. Kata poko biro tisemeo chutho. Iwinjo jatelo. An gima neno kaendi. Kony to nokonyo. Nokonya matin lakini okanya neno. Tingeni kidino we konyi hach de okine ngima mi. Aparo nyang'ane mano hero chande momno miyo nokokonya through. To idwa no konyi te. Bwana owadu nego benati makolwete nyaka mbalariany. Itieko kode duto. Onego benati ni side mara bwana. Onego benati in koda onego benati. Kora momiyo mane momiyo nyisi nati nyithinda ka. Nyithinda go kunyal dak ngima. Kwanza jaoda chana neno ka pek. Nyathina chane konyuol onego benati nyuol en tapped tene kamoro maber. Itere daycare. Weri gi daycare. Oyudo ka bank chande opong kacha ne gimoro. Dong na nyisi story mar pesa chande. Koro kata tipo miwacho na tipo klauno wana bola na tipo no gono hada. Wano mari. Owadu no to kaka winji pime. No konyi. Onge. Mago onge kabisa, onge gima nokonya go. No ratego, wanyise gimoro. Pinyni tipo kiyo. Odiro sipa mago manangiro man jodongo nogoyo. Wan tipo wayombo bwana. Tipo no kunya piem koda bwana. Ng'ano onge gima nokonya go in fact. Kano konya go. To kara none uka hotel puth mora di bonda rapocho di nini go bwana. Mano no kokonya bwana.
to gwedhi kwa move kama ng'ato kogo okang' to machielo fuate bumper to ang'owa bumper to bumper. Amen. We wadhi ot wada ng'ato nyawinjo ng'eni sani piny rach ng'ato nyawinjo kakalo kwa wapwa mos wadhi ot weche ang'o chekio Ng'eni ambe pok na miya Tudongi. Tudo landlady. Yesu tiyo talenga. Wimanyo. Tudongi. Mano wich nyathiwa. Ne kidieny mar ariyo, Sang'wen otieno. Kik idhi mabor.